Auditor General. Offices na kuni na reyo. Niti mar Auditor General to kod Controller of Budget. Offices ginomi teko mang'eny kaluwore gi sensitivity mar office magintie. Ouko na sirkal ni ok dwar kabisa maruto ne makoro ne deputy masani koro wacho ni en president ni. Ne ok dwar ouko to gima ne ginyalo time onge. Ouko tiyo modhi mana dala kende. Nyakango onego ng'e mokwongo tik. Ni tij momieno ni kod teko mathoth e office ma ok onego ti kode gi jo Kenya kwanza gi. Ni mondo mi okethi weche manotimore e sirkal mar Uhuru. Kisomo pend chik 223 ma Kenya wacho ni nitiere seche ma Controller of Budget nyalo liars gi Treasury mondo mi gigol pesa ma samoro ne wabunge poko puodho nikech samoro wabunge ni recess wadhi yweyo dala mondo mi wadwa tije manie ground. To wach moro muoch kata ne jo Kenya gore gi jo Somalia lweny mochakore kane jo Kenya onge omiyo nyaka gigol pesa mondo soldiers gi odhi mano wabiro kete kokwa bang'e kaka wajumbe. Seche mane Uhuru koro wuok nitiere gik moko manyaka ne tim. Mokwongo nitiere hospital miluongo ni majo KDF manye igero ni maruto ni be manyodhi moyawe akia ni ng'e mano nogol pesa mondo mi odhi otim weche mag hospital cha KDF hospital. Mar ariyo ne ndara mowuok Lamu dhi Garissa to chako wuok Garissa dhi Isiolo. Mano ne nitiere kama critical nikech contractors ne dwa wuok e ground ting'eni yorno lach